Kaka pile tudikoda namba mar ote machuok en ariyo adek auchiel nono kao kamano bende wayudore e mbui mopogore mag oganda. Yudwa achiel kachiel e mbui mar Facebook, yudwa e mbui mar Instagram, bende wantiere e mbui mar X kachiel koda mbui mar TikTok. Nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, Jatend piny Nigeria machon Olesegun Obasanjo, kachiel kod Prime Minister machon mar piny Ethiopia Haile Mariam Boshe oyier kod riwruog Sadak kachiel kod riwruok mar EAC mondo telne chenro mar kelo kwee e piny mar Congo. E uteno manochwalne ute fwambo bende oyango ni romo biro bedo tarik 28 dweni mabiro yorie kod jodite mopogore mabiro twak ewi okenge mag tieko lwenyno kachiel kod chenro mag kelo kwee e pinyno mosebedo kod lweny kuom kinde. Uteno bende chiwo kwayo ne jogo magore pinyno moting'o jolweny mag M23 mondo chung lweny e kinde ma twak dhi nyime mar keto winjruok. Magi duto timore e kinde ma lipot yango ni oganda mohe 7,000 osewito ngimagi e lwenyno e higani kende.